Kaka pile ma endi chenro mar mane ok ing'eyo. Karibu sana e chenro ma kawuono, ka wan kawuono kod wendo ka wan e pinyno ma Migori dongi. Ka wan e pinyno ma Migori kod wendo no endo bende nyisowa nyinge gi kama oaye gi mane ok ing'eyo odiochieng' ma kawuono. Karibu sana. Koro ichakonwa gi nyingi, idhi nyisowa ni to in ng'a, iya kanye, to iya kon mane? Inya kanye? Thuolo en mari. Yes. An nyinga en Mero Nyango. Onyuola dala mar Nyakach. Amin Kano, atedo Kano. Koro gisani to an Migori ka. Kaluwore gi mok nyal geng'ore, an Migori. Okay. In e piny mar Migori ka kaluwore gi mok nyal geng'ore. Koro ang' ni pimnwa kaka obedo gi ma ok nyalre no endo, kaka nochako gi e tiende nyaka sani. Mar mondo mi samoro ng'at moro ma bende neni kata ma winji anena to mane ma ok nyalre. Nikech wang'eyo ni duto nyalore. Koro ang' nami thuolo mar mondo mi chak wuoyo from chakruok mare nyaka giko mare. Kamano. An gi sani adak Migori ka kaluwore gi chandruok mar lo. Ne an gi lo manosepoga. Lo ne en mar kwarwa to nosepoga kaka an chi wuoyi maduong'. Wuoyi maduong' nitie ma en Jaoda. Nopoga e lo eka 4. To kaka nopoga e lo eka 4, manosemi ng'ato ka ng'ato plot number gi nying plode. Nopogi koa e court. Kanosepogwa kamano, to title deed mane pok wakawo. Koro kane pok wakawo title deed mar puodho, kaluwore gi nyathi mane an go moro ne tuo, mane jafom tuo, mane Nyasaye osekawo. Koro wachne kadhi kawo title deed ka land, oriembwa ni nyingwa onge. Ochako dok mar 2, oriembwa nyingwa onge. Mar 3 koro ating'o nyithinda te, manyiri nyaka machuo. Kapok idhi kama noriembu ni nyingu onge no endo, inyalo nyisowa ni to nyingu nosendik gi joland koso ang'o manotimore momiyo nyingu ne onge? Nobet nang'o? Nyingwa nosendiki nikech kane waluongo surveyor manobiro pogo ne ji puodho, do ng'ato ka ng'ato ne nigi plot number ne gi nyinge. Koro gigi ne ni kaland. Kaland kuemi ka e title deed. Kamano kaka ne obedo kama land ma marwa mar area wano. To kane wadhi kawo title deed, to wayudo ni olok plod cha e nyinge olok e ng'ama chielo. Wachak wadok, otamore. Wachak wadok, an mane lopa cha ne an e dalana. Dalana gi rangaya kama nopoga. Plot 672. Songo East. Ineno. Ma plodano, kata ne anyalo kodesa ne ng'ato, ne nyalo miya pesa. Mana gi nying plodano. Ka ng'ato beto niang' e plodano, ne dhi mana gi nying plodano. Kata an kana tong'o nianga moro, dhi mana gi nying plodano. Ne en Susati Songo, mane kuma ne wakawe e gigewa mag chek go, ne biro gi nying wuon parwa. Nikech nosepogwa lo, dawa nodong' gi kore. Aya, ng'ama nouso ne puodho bende ne nigi plode, nikech ne wachiwo pesa surveyor odiochieng' achiel. Surveyor mane oa Kisumu nopogo ji odiochieng' achiel. Ma ng'ato nomi plode, plot number. Koro kar title deed ka ema wach koro gwenyore. Kwadhi kawo onge. To an e dalana. Koro nogik kuma koro kane nying kar oseloki, to an koro ilawowa mana gi tong' gopanga. Aonge gi kar dak nyaka kawuono, mana neno ni idhi wang' ot kata nyaka gi nyithindo. Mana ringo mabiro e kaunti ma Migori ku. Kadok nyinge ga mana puro te, nayudo kokaw, mok ang'eyo ng'ama okaw gi. Oda dalana nomuki te, plus gige na te mane ni e iye nyaka yiende na. Gimoro amora nomuki, nokethi udi 3. Koro an aonge gi kar dak,
ji ema konya gi kuonde madake. Aonge gi kar dak nyaka kawuono. An gi nyithindo madongo, mosebedo madongo monego bed ni nyalo gero udi. Mama maduong' monego bed ni nie rangae. Aonge gi kar dak. Koro chaki penjo. Reaction mane misekawo nyaka ne atwa mane misekawo nyaka ne mago timre? Nyaka ne mago timre. Koro bang' mano dong' mana koro ing'e ni kama wakawe kaland awasika. Koro ema ne ing'e ni obedo ni koro tamowa nikech waonge pesa. Wana joma tagara kama onge kaka nyalo timo. Kata nyithindo ok odhi sikul kaka nyalo timo onge. Kibarua matindo moko mitimo aluoko ne ji ok nyal timo gimoro amora. Koro ka wuon parwa nodhi nyaka e court kodhi dwaro gima no oyal godo wach puodho no. Gima no oyal godo wach puodho cha. Ok oyudi ng'ise mani dhi duogi. Ma koro en bende tindo nool. En ng'ama tuore. Ok onyal. Onge kata gi tich moro amora motiyo. Ogo mana kibarua moko matindo gi ne ji. Aonge gi kar dak kata nyaka sani. Ng'ato mokonya gi ot. Biseyudo kony moro amora kowuok kar joland kata bisetero yok mari mar wach lo kata ei court? Court pok koro wadoke. Nikech koro onge namna moro amora. Pok wadoke. Pok wadoke nyaka sani. Mok diang' ariambi. Kanose wuon parwa osedhi e court. Manodhi dwaro gima noyal godo lo. Manopog godo lo cha. Ok oyudo nyaka sani. Itime mana ni dhi duogi. To koro ing'e ni kaka ng'ama koma bor koni Migori koni. Transport otame yudo. Onge gadieri ma Nyasaye. Manyiso ni lobu mane osepognu ng'ato noseuso, ng'ato dake. Kanochako dhi bang'e, oyudo ka ng'ato gede lobno. Ng'ato gede en ng'ama okia. Ji ariyo gede lobno. Moko ng'e gin to lobni ng'ama uso ne jogi lo. To joma dagi to gin jomage. Kendo gedo mana kar dala na kacha tir. Kar dala na kacha. Achiel ogedo gi wiye, achiel ogedo mana kar dala na no. Koro onge kaka tim jowadwa na aonge kata nyalo moro amora onge. Kuma dhi chomo gi nyithindo kata ka tho sane kamidhi ka onge. Kata wuon paro bed nyathina moro amora onge. Lo ne en mar kwarwa ema nonyiewo lo. To ka kwarwa nosetho to koro ne lo opogi. Kaka wuoyi maduong' wuon parwa ne wuoyi maduong' nosepoge lo kore. Mama ne kore. Dawa be nodong' gi kore gi wuode matin. Koro kang'e kuma joma chako dhi odak e lo gi ochako ae. Koro onge wan dhi modhi ga e kalando no ikwerowa iriambowa gigero no. Koro miyowa luoro ni kuma koro wachomo onge. To bosedhi mupenjo jogo modak e lope ugo eko ni ng'ama nomiyo gi lo kata gimoketo gima gidak kanyo? Ok inyal dhi. Kidhi to ogolni mana beti. Ogolni mana beti. Yuora matin ogol mana beti. Ibiro omang'o ka guogni. Ionge gi lo ka. En mana beti gi tong' ma wuon parwa tiyo ringa e niang'. Koro mana momiyo ambe nating'ora gi nyithindo mabiro koni. Bang'e no kwadok ot udi omuki te. Udi omuki dalana mana dalana. Kata idhi mana e gweng' kanyo. E gweng' ma kata jirani. Achete ni gweng' te. Dikoni mana en puoth James Nyandiga. Mano en lope. Mano ne en dalane. Kata nyathi na yiko. Joma nanyalo kodesa negi puodho kamiya thiedho go nyathi. Nienge gi gikawo te. Nienge jogo gikawo te. Koro kang'e ni to mano oa kanye. Gisani endi koponi sirikal nyalo dwaro mar mondo mi okonyi, nyalo nyisogi nang'o? Nyiso joma? Ja sirikal moro amora kata jatelo mar joland. Adwaro ni ka Nyasaye nyalo donjo e chuny jo sirikal manyalo konya. Mondo konya. Aonge kod nyalo moro amora. Aonge kar dak. An miyo monego bed ni dak e dalane. Ok onego bed ni anyalo dak ni ng'ato konya gi ot kama. Adaka ni an ikonya. Aonge go uwezo moro amora ma dang' awach ni kata nyathina moro tiyo. Adwaro ni mondo gikonya. Mondo lopano endo mondo duogna. Mondo ayud lo kaka anyalo dak. Mondo ayud title deed mar puodho no. Adwaro kony moa kuomgi. Ka ng'ato dwaro mar mondo otudre kodi ginyalo yudi nang'o? Dong' ata an gi namba simba. Inyalo chiwo namba ni? Namba na nyalo chiwo. Inyalo somo. Somne. 0796
48 86 35. Achaka no. 07 96 48 86 35. Mano namba no. Sawa, koro aparo ni mano kende wach minyalo wacho gi sani. Adwaro ni mondo Kose in gi wach minyalo wacho mogik kwatieko. An akwaya ni ka Nyasaye nyalo yie donje chuny sirkal ma marwago mondo konya aleo aonge kaka tim gikonya kuom ng'uono ma Nyasaye odonjo chunygi mondo kata kiluongowa mondo wadhiyo adhi kata gi nyithinda te mondo ne onge kuma nyithindo dhi gede, nyithindo tanga an be onge kaka dagi jaduong' to be tinde otuore giluore gi goch mane goye ne weche mag logo kata pithiri an go kad dabar mane ko jaso kidhi onge ng'ama gine kidhi onge kosegoyi ne wach lo emomiyo ne jajo amua mopogo lo mondo kwe nobedie to nosepogwa eka 4 mara plot 672 Songo East. Kora akwayo mana kony kaka inyalo konya mondo ayud title deed mar puodho mondo ploda ni obed puotha ni adoga ang'i kaka dake adwaro kwe kende an ok adwar mar ng'ato mana mara cha 4 cha kaka nopoge cha kaka en e map ni madwaro mondo josirkal odonjre mondo konya wachni alewo Migori ka an ja kaunti ma Kisumu kocha Mumio ne wa Why Migori? Obiro Migori, yes. Yes. Mokwongo gima nogola kuro ne en wach matatizo mang'eny. Wach lopno nokelo na matatizo mang'eny makata kone afadhali akony ngimana kapok atimora nada tho. Ang'o mane timore momiyo nidwa tho? Gimomiyo nadwa tho lopno ne kata kuono nitiere ngima to lopno ne en lo mane pok ous kata bathe kata kama tin to kawuono notho to minwa ne kaka second of kin ne wayiene ni mondo koro okaw patik mar bedo ng'at ma otelonwa mondo ka lopno chimoro ipogo to koro wapogre kech ne wan jariyo kende wuoyi ariyo koro kaluwore gi kanoyudo ayuda lopno ni man nyingi osedonjo e lo ni to intruders moko nodonjo ma koro intruders gi koni gima timore ni lopi ni koro en mari koro in nyalo timo gimoro amora miyani koro wach ma James kiket kanyo intruders gi to noa kure mana joma chiegni kaka kumokech gini ne nitie kanyo en wuora moro ma bende bor kodwa bende seche moko gin gibor kodwa lakini kaka koro ka gin kacha to koro giluongore nowete nikech kacha skim en manywanda koro ka ji obiro kanyo to koro kiji jakama kama koro jowete koro ne obedo intruder ma koro en be manoketho kanyo moketho seriously mama nouso lopno karibu te koro kanouse to nadagi ma kanadagi mokwongo natero wach ne Mlinge mane diyo Moroni mokwongo nomiya barupe ni mondo wadhi wa consult wach no ero Kimila yani chief obed piny mondo solve that problem chief kano obed piny to ne solve that problem mane waweni problem no koro gibiro maber mokoni kare pog lopni Jesu obed yore mama no obed gi wuode machielo ni yore kadiyo no bene to ne nitie assistant chief miluongo ni Njogo Gaye ne dwa noketh dalawa kabisa koro Njogo Gaye kata assistant chief nochako dok ire to kone ni diyo chosedhi kendo gine ne keth gik ma refute gik mane ondiki ka koro otere mama no nokodhi school to otere
nyaka ka dio machielo mane dio machielo no ne iluongo ni Ken Lusaka masani en gire ne speaker masani ni koro dio Lusaka be noko ni mondo ni no wach no ero nato ne barup nyaka mlinge mane mlingo niko na moko ni no wach ni kare in bende dhia mondo gine no luongo Mr. Tado bende aluno assistant chief wuon Tado no timore nade no bet piny gi jodongo ma jodongo no baro na kora kano se bar na kora mama no podu ng'ati aduoga miye mana fitina mang'eny makelo kanyo chako kelo na problem koro kana puro kora ma ber kanyo pura iya kendo ma puro kanyo maber ma yudo chiemo ma bet maber kabisa koro japur nok gi yie gi pur nano bende mokelo jomoko kendo mogoya kanyo modwa nega ko uso pat moro kanyo adagi ng'ano nobiro gi pesa mang'eny ma otere nyaka Kalant Kisumu moketho gimoro amora mane wasendiko ka moketho kabisa kata chaka dok nyaka ka DC kendo nyaka DC na dhi DC moriere ma wach to be kata radio no wuok kaka neno koridwa gole ne kane adhi ka DC no oponi mondo gi opog lopno mara moja no poge mami utisho ne wagolo pesa everything ne wagolo kaka ang'ama ne ogolo pesa makora to kase golo gigi kwadhi Kisumu kucho mo miya nyaka certificate mar ginene mar transfer mutation bende no miya gimoro amora an go kanyo be nitire ot kanyo to gigi jogi podo de oketo gigi ni ok nyalre ni gigi ok timre mama ni podo usa lope ni tadagi kanyo mokelo koch na machieng' moro badwa to kabisa nikech ne wan gi nyathina moro matin ma wuoyi jomoko biro mo vamia e puodho kuro mo nega kabisa mana asetho an ng'ama no osedhi dikora onge kore mage mano mi aringa biro Migori to nyaka sani endi bende nitiere tuo moro amora misekawo Mr. James? Asetemo to tama kabisa tama mutama nikech asetemo kata kinde moko yando wadhi wang'e kama neno no tama koro akiana nyalo yudo nafas kanyo atwa maseka asechandora ne wachno adhi Kisumu adhi nyaka Wasika tindo keti gi Wasika nyeme tinde koro wach land nitie kanyo tema koro no biyore makata kwa dhi nyicho wadhi asaj ono kama mama ne moka everything mose keto the smart gik moko gimoro amoro kethi makoro wach lopno keto ma kata en bo chandore nikech ose mutieki makoro kako chiemo onge to samano ka nyingi ogole lo ka okete nying ng'ama chielo nikech nyingi nosepogi to ndike nyingi donge kano golo gini endi nyingi to okete nying ng'ama chielo nitiere sei moro ma nyaka nigo ka lo dhi ne ng'ama chielo sei ni nisega goye okatemo kata matin agoye ta anoko to ere dong'e ni lo sama ichiwe ne ng'ama chielo to nyaka mana kaka ne mama uno mi lo to goe sei koro imbe ka nichiwe idwoke kata kane gikawe nyaka ne sei ni bede noko bet to mano bisepenjo kata be isenono gimomiyo nadhi mane apenjo kinde moko awasi kanyo nitang'o miyo lopa koro dhi onge ni mama use ni ani mama uno dhi okawo lopi cha modhi okawo kamare te winyo kaka ne jogo wacho na lopa cha pat mano miya cha okawo kamare te makoro nyalo uso kako ohero ane kaka ne jogo mane tiyo kode ma en ne ok samoro ng'eyo ng'ate mane tiyo kode jomosetiyo kode nitie jomosetiyo kode jadek mosetiyo kode kanyo ema notiyogo assistant chief ma en joga otiyo gi onyiero ousi ne lo bathe koni otiyo gi gochieng' Homa be to gokumu be
Koro nyaka sani endi ka idwa ni mar mondo mi koro watieko, inyalo nyiso ng'ato samoro ng'ato kaka jaland kata ng'ato ma ja county ma bende samoro ne winji kata ne neno ka chenro ma endi ma kawuono. Inyalo wacho ang'o mogik kata kwayo mane minyalo kwayo mar mondo mi iyud kony mari? An kony manyalo kwayo en ni mondo gikonya, ng'ama nyalo konya e wachno mondo konya mondo ayud lopa, nikech an oko gi nyithindo to ok owinjore abed kamano. Nyathini maduong' ja higadi? Nyathina maduong' ja higa 35 ka. En wuoyi? En wuoyi. Wach mogik tawacho ni onego joma nyalo konya e wachno, nikech asedagora romo oko bende gi nyithindo gi te, an oko. Inyadwa noko ikonye e yo mane? Ka lopeno nyalo duogo kende. Kaka lopeno nyalo duogo, kaka inyalo yale mayude. Sawa, erokamano Mr. James kuom bet kodi odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya.